Manugoyo kodicha. Mano threatening. It's called sextortion. Ama cyberbullying. Penjo machielo mabende nyalo penjore na kia ni pinye masani olokre nikech oyudo ni nitiere kata kinde mokalo chien kiwinjo ka jomoko goyo ga mbaka ni wan waromo mana kokale yor mbui. Pogruok nitiere kanya. Gini nbe ng'isi ni mak paro kotudore kod research kata nonro mane utimo. Kata kamano yiena mar mondo mi arwak Evans Odhiambo jata tije Maisha Nodex ka utudore kod achiel kachiel okinyi makawuono kokale yor tudruok mar Zuma. Evans karwaki twaka okinyi makawuono winjo kanyo kaka Feni ka achiel kod Hilda osechwalo duon gi kotudore kod kaka inyalo choch ratiro mago bed joma nyiri ka achiel kod nyithi joma mine kokale yor mbui kacha kalore ni odiochienge 16 mago mag kedo kod lwenje mag kit chwech mahiga ni en neno ni otiek lwenje ahinya nyato mago mathoro yudo joma mine ka achiel kod joma nyiri kokale yor mbui kacha in korka kori lwenje makamagi ma joma mine gi nyithindo manyiri yudo kokale yor mbui kacha gin mage to ere kaka inyalo tiekgi Evans Bana inya ingeni wach ni en wach matut apani kawaseng'iyo kaka jowetega go wacho ni nitie kaka tago ng'ato e mbui opogore kaka nen chon ingeni chon ne onge wach mbui chon kani tago ng'ato to ni leo mane chuo leo ka nyako dhi e jiro kata kodhi moto kata kodhi aora sani koro opogore sani ng'ato nyalo bet kamubete to chako thagi mana kodio simbe ka to gima nyaka wang'e ni piny masani kisekao chwech ni ikete picha iketo e mbui to iseyawo pap nikech mondo mi ji obed ni ng'ato nyalo keto control ma ni chwech ne gi pichni ge onge ng'ama nyalo neno tek nikech kama e kaka tinde wawuoyo kama e kaka tinde watudore go osiepewa kama e kaka wago ohala e mbui koro mondo mi ni ng'ato beda ni oonge mbui tek to kisebede mbui iseyawo pap ni ng'ato nyalo thagi kata ng'ato nyalo oro ni pichni mokidwar makaka owacho maber no ni seche moko kane une e weche mag hera to koro hero rumo to pichni manukao seche moko kata kuloso hera uno ng'ato nyalo kao to keto nikech oneno ni koro odwa nyali kata odwa duoko ni wach marach nikech kaka iweye to gima nyaka wang'e ni kaka chiko bet nikech kaka neno pogruok ma anyalo wacho ma dala gi ka ni chik nyap nikech anyalo wacho ni kama nitie ni gik makamago kitimo to nitie kaka chik oseket maler nikech kinyalo golo gigo kaka ng'ano timo ni kaka wacho ni obed wuoyi obed nyako kaka timo ni kaka wacho ni nitie chik moketi to nitie kaka gidhi okang' machielo ni gidonjo information ni koro kidwa manyo tich kidwa manyo kata mana ot kidwa manyo nitie gik mang'eny idwa kawo pesa ginene e kar keno mar pesa idwa kwagi pesa mondo igedgo kata itim gang'o chako bedo ni matek koro ka chik obedo motegno to iyudo ka gigi chako bedo matek tim to an kaka ambe nyaka ng'e ni kaseketora e mbui to nitie kaka ji nikech wan gi ji oko kucho mang'eny ma pachgi ok beyo pachgi kaka gidongo kaka gineno mon kaka gineno chuo kaka ne gineno ka jonyuol gi odak bane ng'ato wach kata golo picha ne ng'ato ok gine ka gima lich negi koro mano gik manyaka wang'e ni kawaseketo picha mane miketo information mane ma in go ka dhano midwa keto oko kucho nikech kisekete to koro ng'at ka ng'ato ma nigi information nyalo tiyogo mondo thagi ka kiloso hera gi ng'ato kata udwa kaoru kata une harakati mudwaro keny udwa loso keny pok uchopo kate keny
nyaka ing'e ni okang' mane minyalo gike pichni mage munyalo kawo weche mage minyalo nyise ma chieng' moro ok onyal tiyogo nikech ma e piny ma wadakie sani. Emomiyo achako kawacho ni piny ma wadakie sani ok en kaka chon mondo mine ng'ato bed gi gik makamagi kuomi ne tek, to sani mondo ibed ni imbe ionge mbui tek nikech ibro timo nade weche ohala gi weche osiepegi weche jo anyuola ibro timo nade nyaka ibed e mbui be kidwaro. To mano bende mosewuok e mbui mano bende makela e penjo machielo Evans kapod antiere kuomi nikech wacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni wechego mago mag tiyo koda yore mag tudruok mago mag mbui ema wanyalo wacho ni ema seche moko keto ji akena wach ne en kama tek oseketo ji kama inyalo choche ratiro margi. Mane mapenje kela e penja machielo Evans kapod antiere kuomi ere kaka biro mago mag simbe mago ng'we yamo mago miluongo kanyo kod dho ngere ni smartphones kaachiel kod kata wanyalo wacho ni yore mago mag tudruok manyasani ma tinde ji wuoyo kokalo e Facebook tinde wantiere kod yore mag tudruok mopogore opogore wantiere kod Instagram wantiere kod WhatsApp kaachiel kod yore mamoko mago mag tudruok ma ji tiyo godo sani. Ere kaka wanyalo wacho ni mano osenyayo wechego mag lwenje mag kit chwech to bende nitiere kaka inyalo gagi ahinya to gi sani mwantiere ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech Evans. Erokamano ahinya, mano penjo maber ahinya. Wan kaka wan gi jowetena mobet kanyo no anyalo wacho ni wane e kinge mar kane pok ji odonjo e weche mbui gi to gi ka koro wane weche mbui koro iyudo ni nitie balance moro ma wan go. To ka wuoyo joma tindo ma koro chakore kineno joma dongo gi ineno ka gin kaka gidongo nikech inyalo wacho ni ji kaka wan ka ng'ato yanyi kata ng'ato bani wach inyalo wacho ni wawera gi ng'ano anadhi mbele gi maisha na but joma tindo gi gidongo mae ngimagi kamae kaka giwuoyo kamae kaka ka ng'ato chiewo to kamae kaka gimosore kamae kaka giwacho weche skul weche penj weche keny weche hera weche gin ka koro kiyudo kaka ne chon ni winjo ni ng'at cha nogo kucho kata baba cha ogo chiege kata kata mama cha ogo chuore ne en weche moko mani winjo to nok inyal neno. Tinde wan gi sime kaka simu ma in go ni kisebedo ni ine keny kata une weche hera gi ng'ato to iseneno ka nitie luoro moro machako bede iyi kanyalo wacho kaka kuom miyo iwinjo ka owach kanyo maber ni kuom ji 5 oseromo gi wachni manyiso ni gini ng'eny ok en gimoro ma wanyalo wacho ni otimore mana koni gi koni gi koni ji ng'eny en mana ni ji ok wuo to ute ji gini kedo mar chwechni ong'eny. Koro in kaka nyako kata in kaka wuoyi koro nyaka ikaw patik mibed ni anyalo konyora nade kochopo ni oromona ni koro ng'ato dwago ringrena nikech gima nyaka wapar ni wach ni oko gik mane ringre kende to wane okang' makoro inyalo kawo video inyalo kawo audio mi wach ni bas kamae kaka notimna kamae kaka notimore ok nyal timore seche te nikech seche moko kidwa kawo gino to ng'at madwa goyi ni nyalo neno ni kendo nyalo ketho koro nyaka ibed ni imbe iriek matin. Gima dwa wacho kendo kapok aduoko wach ni migawo moselos e higni mosekalo gi ma kedo gi wach ni en ni joma miyo ni koni joma chuo ni koni to chalo ka gima jogi go agok gi to jogi go agok gi koni koro chalo en gimoro ma watemo lose to ok walose kanyakla mon lose koni to chuo lose koni koro ochalo ni ei dhawo no wan gi dhawo moro kendo kaka chuo gi mon emomiyo bet na kany alanyalo wacho ni kawuono
ber nikech ok wanyal loso wachni ka onge mon gi chwo e mesa. Nyaka wabed wate mondo wawach ni bas chakruok mar gini ochako koth ni nochako gowa gi kanye, to ere kaka wanyalo loso, wanyalo wuoyo. Gimachielo madwa wacho mogik en ng'ato nowacho ni nyako moro ma nie gweng' kucho onyalo bet ni igoye pile kata en ng'ami yanyo miriembo pile to okia kata ni marach. Koro puonjo ji emomiyo migawo gi beyo kabisa, nikech puonjo ji mondo ng'ato ng'e ni ka idhi na marach, ka okal kama onego bed maber, ka awinjo ka chunya lit, ere kuma nyalo yude kony.